Piny owacho ma Kenya kokalo e migawo mar omenda olando chenro mar uso pok mare kata share maromo 15% ma gin go e kambi tudruok ma Safaricom. Jatend migawo mar omenda John Mbadi olando ni omenda maromo bilion 244.5 madhi wuok e uso ma kamano dhi konyo e jiwo agulu mar dongruok National Infrastructure Fund. Piny owacho kata kamano omako chung' ni piny owacho pod dhi bedo gi mbi e kambino kendo uso ma pokno oketne chike mag neno ni ok okelo midhiero moro amora. Jafwambo mar Walter Nyambaga miyowa ler e wachno. En okang' ma sirkal olando ayanga. Okang' mar uso 15% mar pok mare kata shares e kambi tudruok mar Safaricom. E lendo ma ochiw kod jatend migawo mar omenda John Mbadi kendo osir kod tend kambi mar Vodafone, oyangore ni sirkal koro dhi dong' gi pok mar 20% e kambino mar Safaricom, ka Vodacom to pok mare dhi idho nyaka mohingo 50, gino madhi miye mbi e kambino. That this is a shareholder level adjustment, not an operational takeover. Safaricom's management and board continue to have responsibility for day-to-day operations. The government role as a strategic shareholder continues, and I will elaborate shortly. So in the coming days, we will fulfill all statutory disclosure obligations and requirements and provide further details through the Capital Markets Authority and Nairobi Securities Exchange filings as is required by law. Migawo mar omenda oyango ni okang' ma kamano dhi konyo sirkal e yudo pesa mag siro agulu kendo siro dongruok kod gedo. Madho liech dendo ni National Infrastructure Fund ni kendo mano dhi konyo e geng'o sirkal kik ket osigo maduong' e wi jo Kenya korka hola kod osuru. Wi mano jatend migawono John Mbadi yango ni okengego oriwo neno ni onge jatich mar kambino moriembi e tich nikech uso makamago. Lemo mar jakom kod jata tije mar kambi mar Safaricom nyaka maki mana gi ja Kenya e kinde duto. Lokruok bende ok dhi tim ne telo maduong' mar kambino ma osebedo katiyo opo ni ok opuodhi kod jata tije. Bende motelo ne yaro bad kambino oko mar Kenya nyaka kaw pach sirikand Kenya. Winjruok ma kamano bende ochiwo fungruok ne jogo ma osebedo ka chiwo mwandu ne Safaricom kata suppliers nimar kapok okalo higni 3 ok bi lokgi ka gin kod orak matiyo sani. We will also continue to engage or our engagement with Parliament and the public through the forums that our democracy provides. Once complete, the funds from this transaction will be seed capital. And I want to emphasize that. Once complete, the funds from this transaction will be the seed capital for the National Infrastructure Fund and the Sovereign Wealth Fund, which we have previously talked about. Migawo mar omenda wacho ni okang' mar uso pokno achiel kachiel en mano makare ni mar sirikal nengo maber. John Mbadi wacho ni winjruok ma kamano dewo ngima jo Kenya kendo en mano manyangafu ni mar onge midhiero ma okelo kendo silings bilion 244.5 ma oyudore dhi konye siro dongruok ma pacho ka. I urge Parliament, and more particularly National Assembly, to expedite the approval of the instruments required to establish the two funds. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.